Jolony e tuoche mag dang'ni mar paro yango ni kwan mar ji ma dang'ni mar paro chando e pachoka medore kendo ber ka piny owacho chako keto kenge mar kedo kod tuono e pachoka. Apisa maduong' mar laktache osiptal ma Chiromo mane loso e kinde alam manobagi kod din kopere e kaunti ma Nairobi Vincent Hongo koni kata mana nyithi sikul chandore kendo onge ji manyalo loso kodgi e wi dang'ni mar paro kata bed ni thothgi kale midhiero no. The mental health and wellness of our learners, to what extent is it influenced by our own mental health and wellness? To what extent have we allocated resources as an institution towards this emerging concern? Nationally, it is true that less than 0.01% of our national budget, MOH, which is oscillating about 137 to 138 billion Kenya shillings annually, go towards this. I feel so at a loss